biro, duero biro. Ay, ay, duero biro, duero biro. Ay, ay, duero biro, uma duero biro. Ay, ay, duero biro, duero biro. Ay, ay, Bwana, mera solo. Kurutu. Maji no bwana. Mause moko bwana. Kwani makawa dakika di bwana mondo macholel bwana. Kiaga ni anga gi alaji mar maka. Alaji mar maka iro. Dosi nyulo ni kata nyulo wacho ni dosi ni ga gido. Joma puto do gi mak gi jiko ya. Madi nyal. Otamo nyulo yudo jiko. Ikuongi chako kamae monde. Ing'eyo dosi ni be okinyal wuondori go. Wan watedo kata mana nyoyo wachwako ge gas dala kacha. Chwakore. Ana dosi nana niga gido. Ni ndalo moko nodwa chung ginene, nodwa chung cancel. Osebedo gi pesa machwako nyoyo. Wan bana to mach makethore no bana. Boys ni owe wan wamok mach to gimudwa tido podo kia. Kata gimi chame make ambe to kora setagora maot. Warite. Kosodwa ni warudi nyanya geto. Nyanya dek diang warudi. Bwana ng'achane nigi pesa makoso e buji koro chwako nyoyo. Inti pako dosi mkai. Manga. Dosi mami iti setiyo ga kanya me pimo ga weji ni. Ino se kani gi pesa yo tirito pesa ne kori rito pesa. Pesa ni kache kori rito ni tiyo loso pesa to sini. Kare ne ni kuchacha no kane. Viungo to nyande gimidwa chiel go viungo. Maka ta pedi bitok nyal. Nyal re. Nyithindo mioro gi na kono uweoro nyithindo gi. Madani amasinga bi. Ngamoketo. Na nyathanya kangana da pesa liko. Bana madani ama 5 bob. Koso wale matinde wake nyiepo ya. Mato miriambo. Di 5 bob. Jogo mi adhi pidho dania. To nyanya be gi nyiewo moko balance. Ere kaka nyanya adek. Idwa chielo go kitunga achiel gi hoho ariyo. Mana ngani dwa tidango bwana. Koso dwa surprise, omanya bedo ringo. Wamiya ne thuolo. Ato ringo to kacham ma kotedo to chamo kende. Ato mena mano chiel chida chakichamo mena kendo. Gima ne tingo chunya melita ni ko sebukoro chielo mena maber, obukoro ole cha. Koko bi ole oko. Gian ma chunya piny. Yolo oko. Aparo mena ndalo moko mene wangogo pime ngok gi pedi. Mena to yath moro pedi no duogo chwako kanyo. Ni karo kaka ni be kimadho mang'eny ting'ok. Bana wang'oko makoro wang'oko mena gigo. Bana wama achako jamano. Cheke muni duogi amba setiek. Maka nyalo medo. Manga mawalo serious. Kwani chienu moiru bwana? Ngani warito bwana tupodedo koko mbaka gimmo no mudo dawa kama manuse. Ngini nyaka na enjoy jogo matin. Mono kuni tin mama mama mono sani tek mat apeji. Mama chawaro mena kanye. Wana jomoko sinjo konole bwana. Ikepo ginyamwalo. Iwe na chulo. Bwana. Next time kajitendo. Akete videos. Ipande kabla usina ufanya na kwalomo. Ninge kama osani betera. Bwana wewe undika zina mae kabuni wangu ni kwa mondo kana ndala wakado. Tokata pani ni bache chigo pani ni. Tubaki ndo keluka gidosi ngewe video wetu yoko ka. Nitedo ko bwana wesimu goji bwana. Bwana kurutu bwana nyete. Ngamatedo. Onyule matu. Bwana ngani matedo. Ngamatedo ka uono. Kurute matedo. Bwana kale limited. Ano wakombolo bwana. Tungana se wacho nangiyo kacha bwana ngini dusi nyalo biro yudo kapukwa gore no makapu. Wakombolo wabetu. Ncha tedo nyocha. Onyulo no tedo nyocha. Hata miyo jivenu. Miyo venyu machaka kao. Kurutu gino lwari kuo mibani ni mitedo. Bwana gino lwari kuo mibani. Bwana kawanga sengi ndo menani to. Yabenya maiye. Ngeno menani tich bwana. Daki nyo motuo kale. Kawanga menani osenginjo bwana. Choko mae menani motuo go jogo dwaro kas. Mae meni wuondo go do wuon go ni. Olago wika poko kethre. Kobudo go ginenu kanyo. Ani matedo. Ini mitedo. Nyaka gapil. Sei yero mena wa. Bwana mena ndo ya wacho se yere yawa. Mono wuondo gi mano. Kurutu dogi nyochi wacho ne ande ni kwete to moko ni temuru mutu ibibiro de kwala moko kamiti ye kaja.
Oke, lo. Kok kebingi Adi buwan ngani nyunjuk kulungano, ngani nyunjuk kulungano buwan. Mo gano makotanya biro ko di sini dosinan ni gituo kecamo Diabetes. pressure. Ngi pressure. Kwano medo ji pressure. Diabetes. nyulo pandu ni Kata dosi nandala mo kono keto ni ade. dosi ni chichko di Nade. design mo ko pala diko ko piaga da palani Gini nyanya luti. inyalo tano Gimana wach? tana gini Ani ngini dosi na wero pur. Next time kadugo ka. Abiro gi Tony Melon. Adi chiko ne pressure mawacho no. Gini ambo. Tony Melon diko presa Chiko bani dia mo bane dong Ini uri wa kako sewi. Tony pressure. Ni uri kako sewi. Gini lan tiko pressure. Ba nyaka eyesight. Bwana ne. Wecha mo karot. kana ngani mo kunega dosi ne kabiri Wote ko mapeyo bwana. Wote lupio. Ni ngeno dwa go sitori kama ngeni. Bwana ngamane te dukuon. kila na Usokon to kolo wadhi. kun ditelo Kun wenyewe ndara. Ade Ko te kun bichamo. wangi an mong ewen ndara no bano. To koma ngato sema. Hito dong ya. Maja juok mano ni. Nyaka juok tukiriti. agwata biro cha mi wacha we Agwate Ogo jokes magagwata. Bwana duga paro gimoro ni wacho ni ade. Ni jopuonje mang'eny noketho kabete. Koro gin jopuonje ila mage go. Nagipuonja. Kwani ndo nang'ega ni kata nyithi sikul ema nyalo ketho gimoro. Maka ni jopuonje. Aparo ko sama na dubi oduo wilian man chako chielo mena kendo to kare ne wasewili. In wili biro ridwi no. Ana gitu ne. Sana niloko gigiata. Ne chale na tukalo. Toka bana na ngisi ni aban. Nyuke par moro wadini ko kata kama walo sigmo. Bwana ne go be ni wajini pa. Aduo galuko kidine ne. Ibiro. Nalwa ng'eyo ne koni nitie jomoko pimo ga wiya koni. Irandwa moro.